Gikone to koro kuku mar duond buch ODM ogwetho oko Edwin Sifuna kaka jagoro mar duond burano kendo chiwo thuolono ne Catherine Omanyo mabiro bedo e komno kaka jagoro ma Kojolo. Okang'wa kama endi gikoni ogikawo kaluwore kod ng'ur mosebedo bang' Sifuna bede ong'ala manyime e rocho kendo dhi ataro gi moko kuom chike manochuogi mag tayo duond burano. Jafwambo marwa George oko nigi ler mathoth koa Mombasa. Bang' lorore e yot e thuolo moheo seche 6 magawa moro e kaunti ma Mombasa, kuku mar duond buch ODM ne ong'ado gi dhok achiel mar gwetho oko Edwin Sifuna e lemo mar jagoro mar duond buch ODM. E yoteno mane osom gi Catherine Omanyo men jalup jagoro e duond burano, okang' ma kamano ne gikawo bang' Sifuna wuok oko apiaya kendo dhi ataro gi moko kuom chike mosebedo katayo duond burano. Thuolono koro ochiw ne Catherine Omanyo ma en jaod bura ma Busia mabiro taye kaka jagoro ma Kojolo nyaka chieng' tim yiero. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Eromono, winjruok mabende ne gibedo godo en chako chenro mar wuok oko ayanga e riwruok mane okelo kanyakla duond buche mag siasa e bwo tipo mar Azimio la Umoja One Kenya. Okang' ma kama gikawo mana ndalo machuok bang' riwruogno walo jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka kaka ogai mar riwruogno thuolo manoriko maki kod mosenindo migosi Raila Odinga. NEC expressed grave concern over the rising levels of indiscipline within the party, particularly at the senior leadership level. The committee underscored that ODM is governed by its constitution, the rule of law, and collective decision-making through its duly constituted organs. Gikoni dwaro bende nitiere mar keto e tim winjruoge 10 manokelo kanyakla duond buch ODM kaachiel kod mano mar UDA ka jaod bura Masuna Junet Mohammed bende omi thuolo mar tayo chenro mar neno ni omenda maromo shillings bilion 450 ma idwano ochwal e tend counties ma pacho ka oketie budget ma Kojolo. Wach machielo mabende ne olosi e winjruok makamano en sundo piny owacho mondo mi ochul anyuola kaachiel kod jogo mayudo hinyruok e masiche mag ng'anyo mosebed kibago e pacho ka. Kuku mar duond burano bende okone gi chano bago romo madhi kelo kanyakla wajumbe mag duond burano tarik 27 dwe mar adek higani e boma ma Nairobi, kuma thor wach dhi bedo fuono chenro mag duond burano ka giikore ne yiero mar higa 2027. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.